kamano ni oseyawo dhot mondo mitugi tugo mag tuke mag oko ahinya to kor nyithindo manjiri nikech kodok kor ka chuo to ang'eyo wan gi St Mary's Yala, Maseno School nitiere ka, wan Gambira, gin skunde mathoth nyaka Homa Bay High, mano kidhi e gwenge ma kon. Inyalo wacho nang'o ne skunde ma kamagi e wach mar rwako tugo? An anya wacho ni mokwongo anya wacho ne jonyuol kasa wach ne jopuonje. Koro jonyuol beduru gi imanino ni nyithiu mokwongo rugby en tugo ma puonjo nyithindo resilience, discipline, teamwork, ma en gima ng'ato dwarore no bed godo mondo onyal dak, mondo onyal dongre. Alafu be tuko mar rugby yawnegi dhot ma ginyalo bedo gi progress godo. Nkech e rugby kae waketo somo mbele. Koro kata kidonje club wan gi geno ni wanyalo konyi mondo itim university miyud degree. Koro ging'i mana nie tugo, ging'i nyaka e dongruok mar familia nyaka mar nyathigino. To ne skunde ma poko yawo dhoudi gi ne tugo mar rugby, seche moko inyalo wach ni tugo rugby nyalo bedo oyot, gik midwaro gin gik matindo tindo koso